choke no marane Tango mwaya luwanga tendo we choke no marane Nyakango bere we choke no marane Tokata pati koy warabuda we choke no marane Ojanji nera Enya hovida la cara Yelele kureli wako ya mu Mumbalala kurelo lingawa Abero mama Nyajumwa lukinyo Alukinyo nyajumwo Kurumba ba ukinyo wero Ukinyo nyajumwo Kurumba ba ukinyo wero Niyongo mama Dakunge ojawa Ugonyo to niyongo mama Dakunge ojangoma Ugonyo to tineyongo mama Dakunge ojawa Ukumuja Nairobi ongo mama Dakunge ojawa Nairobi ongo mama Dakunge ojawa Ukuyo minasela ongo menwa Dakunge ojawa Tukaka sela imba ongo mama Dakunge ojawa Mama erukamano ojawa Anukinyu kamano mianyu ojawa Anukinyu kamano timienyu ojawa Miange opinye mama nyakinera Mialwaro pinye mama nyakinera Miangu opinye mama nyakinera Tombita bende nyote werie Tombita bende nyote werie mama nyakinera Katalavi prudiso makowa ya musama wero menwa Olavi prudiso makowa ya musama wero kinyo Omanu kinyo nyari Nyagira Nyagira Nyara manu nyaki mukuri manu nyaro sibu Usibu kuru Ola Obama Ti Odoko mana kia doma Dawiri wapinwa Cha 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 Kinyo Erukamano umenwa Mama erukamano umenwa Kumunyola jawaya erukamano Nedala meri kumunyola jawaya erukamano Olwaki mana solo erukamano Olwaki mana solo ngeo jawaya mama erukamano Olwaki mana solo ngeo jawaya mama erukamano Anukinyo nyara bandu mama erukamano Okatoda chukua emusna evalin kodipo kanyo kodipo Kurika kuruka pido chimna Damiru kuja Chamtum tira Ile nango Ukinyo mama nango Mama keta pen Kunyaga udobe Mama keta pen Kunyaga ngurube Ukinyo keta pen Kunyaga ngurube Yala molur minu Dilur bonu kubende Yala molur bonu Dilur nyaka nyuala bende Tukati donyo kunya Penyo dada Amerikanyo Tukati donyo kunya Penyo dada Amerikanyo Gombe, kwenye dada Amerikanyo Tukade donjo ziayawa dada Amerikanyo Nadungo kade donjo kunjawa kwenye dada Amerikanyo Amanya tumwalo, ngirukamano kumunyolo jawa Kinyo ya dada Amerikanyo, ngirukamano kumunyolo jawa Kinyo nyaro Moto sana nyakwara moga juanga ema jalamo kanyoka wero mama ne okinyo nyarabandu Okelo wa kanyo sabirio ido kanyo weche manyina dimba gija lendo Mary Collins Okauko Weche makaa kod kacha Joluo duto e piny Luo duto Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Jatend piny Kenya William Ruto telone jotelo mamoko mopogore e nyasi mar dialo higni 60 nyaka ne chaka kanisa mar AIC mayudore e gwenge ma Marsabit gi thuolo masani.
Magitimore machielo ka duond bura mar ODM oyuore nyasi mar alamo kelo dinde mopogore opogore, nyasi mabende dhi nyime gi thuolo masani e kaunti ma Kilifi. Kumachielo ringre japuonj mar skund primar ma Chief Kawas ne okwany e genga ora ma Oyani ka obila gi thuolo masani dhi nyime kod timo nonro e wi tho mare. Weche manyien gi Collins Okaka. Kamoro moro mintiere nyakoro maga jwanga rwakidi machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto gi thuolo masani nitiere kaunti ma Marsabit kama bende oyuore nyasi mar dhialo higni 60 mar kanisa mar AIC Loglogo mabende yudore kaunti no Marsabit. Ruto wacho ni kanisa osebedo mise makare mar kelo oganda jo Kenya kanyachiel. Kabende okoni kao kanisa to piny Kenya be samoro dinosebayo. Wacho ni en wuon kanisa momiyo kata en jalo ma en gi thuolo masani ka ojiwo jotend kanise mondo mi odhi mana nyime kod nyayo weche mag kwe e pacho ka. Ndugu wa Kristo, watu wa Loglogo na Marsabit, hamjambo tena. Nebe heite guten nebonaya nabe guten nabeyona guten nabeyona Eiserian bogi. I can confirm that I am a product of Christian upbringing. If I didn't go to Sunday school, if I didn't go to the youth camps, maybe I wouldn't be the person I am today. And therefore, we are truly grateful to the church for what they are doing in mentoring people, mentoring communities, assisting young people. Kumachielo ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni winjruok mane okete koke kod manen Prime Minister machon mar piny Kenya Mosin Raila Amolo Odinga mar tiyo kanyachiel kokale bwo sirkal mar broad based. Nen mano mar neno ni oganda jo Kenya obiro kanyakla kendo gichopo lek mar keto dongruok e pacho kaendi e gwenge mopogore opogore. Ne wacho magi kina bende nyo yuoro e nyasi mar dhialo higni 20 manyo kelo kanyakla jogo mane ochako duond bura mar ODM mabende nyo bagi odhi monyoro e boma ma Mombasa. Ruto wacho ni winjruok ma kamano mane gikete kogi tarik 7 dwe mar 3 higani en mano mane dwaro neno ni Kenya odhi nyime ka jotelo duto nyalo tiyo kanyachiel maonge akwede e kind oganda. Raila Odinga believed in Kenya. He believed in this nation called Kenya. And he made huge sacrifices for the sake of this country called Kenya. I remember when things fell apart in 2007 and we had very intense negotiations and we were very cross with the people on the other side. But Raila persuaded us. In fact, when we became very difficult, he went, he negotiated, agreed, and came and faced us with a fait accompli. He told us, I am the leader of this movement. This is what I have decided for the sake of the country. Ruto wacho ni winjruok makamano en mar neno ni Kenya odhi nyime yo makare kendo kika tungni mora bede pacho kaendi e kinde ni mabende oganda jo Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro ma higa 2027. As we celebrate ODM at 20, I must tell you, the family of ODM, beyond everything else, we must work together towards moving this great country called Kenya, because that is why we came together. We may have come together then as individuals. We may be coming together now as political parties, but the mission is the same, to change this country. And I am very confident that in unity we can lift this country to the next level. Magitimore kini mabende gi thuolo masani duond bura mar ODM kotele kod jodito magi oyuore nyasi mar alamo kelo kanyakla dinde mopogore opogore. Nyasi mabende dhi nyime gi thuolo masani alap ma Karisa maidha mano mayudore e kaunti no ma Kilifi. Gi thuolo masani jodolo ema bende chiwo alam makende e kinde ni mabende ODM dhi nyime kod dhialo higni 20 nyaka ne chuogu duond burano e pacho kaendi. Wateria ne Kilifi mondo winjane to ang'o madhi nyime gi thuolo masani mana machuo kende. Gari mtu alikuwa nayo yanaandikwa tabia na utu mtu
aliyokuwa nao. Naomba kwa unyenyekevu ukubali kusimama tafadhali. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, Malakamano nyakor magajwang mano nyasi maralam madhi nyime gi thuolo masani kinde wageno ni jotelo mag ODM biro loso bang'e ka alama kamano osechopo e giko mare. Med mane kete nyakalondo mare miero maramogi wabiro mi ler mathoth e weche manyien mabiro nyime. Weche gi medo chopo ni kamoro amora mintiere mana kokalo nyakalondo mare miero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Kawadhi nyime en ni apisas magobila e sub-county no Mauriri gi thuolo masani dhi nyime kod timo nonro e wi tho mar japuonj moro mar skund primar mar Chief Kawas maringre mare no yude e genga aora ma Oyani. Odhiambo manyoro ringre no manosiang kaka mar japuonj Douglas Okita majegni 36 nyokwany kod jogweng mabende nye gikone ochwalo report makamano ne obila. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Uriri sub-county Bashir Ali en ni japuonj no mogik nyocha ne one kowuok e chiro makambogo ka odhi pacho odhiambo ma tarik 14 dweni ma bang'e to ringre mare no kwany e aorano. Ringre no osechwal nyaka e osiptal ma Migori county referral e kinde ni ma obila dhi nyime kod timo nonro kirito mondo mi obi otimne bero. Body was seen within the river banks of River Oyani. Police officers proceeded to the scene and retrieved the body of the deceased and the same taken to Migori mortuary awaiting postmortem. On inquiries from bystanders who are at the scene, it is said that the teacher left Kambogo Market heading to his residential house. I don't know at which point the teacher drowned in the said river. Otherwise, the postmortem will unravel the possible cause of the death. Kubachielo ni kweth makwedo sirikal kotelne kod jatend duond bura mar DCP Mano Rigathi Gachagua kaachiel kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAPK. Githuolo masani nitiere e nyasi mar alama e kanisa no mar ACK maidore Kanyuombora e kinde mabende igeno ni bang'e gibiro yuore e campaigns mar siro lwedo jachung' kod otiko mar DP e laro kom od bura Mambere North mabende ibiro bagi kata en achiel kuom yiero madundo mochani ibiro bagi tarik 27 dweni. Nyalo paro ni kom makamano nodong' thuolo kaluwore kod gwelo mar manen jaod bura makuno Geoffrey Ruku mabende gi thuolo masani en jatend migao e sirikal mamalo. Kumachielo en ni familia moro e gwenge ma Okwala sani koro chunygi dang'ni kaluwore kod ng'eto manyocha nochiw kod do madwaro mondo mi gidar e lo magisedakie kuom higni buora. Mana kaka George Amolo ne ong'iyo waler e wi wach ma kamano. Do ma Okwala yande ne ogolo ng'eto e wi burano ma dwaro mondo mi familia no dar. Ka koro gikwayo ogai mar bad migao mar do e pacho kaendi Justice Martha Koome mondo mi odonjre e wachno mar neno ni ochuogi aput moro manyalo winjo ng'ur magin godo kapok odargi e lobno. Achiedh nade koro kwako chuny familia no bang' ka doho ma Okwala ne ong'ado ni mondo koro dargi e lono magisedakie nyaka ne kwere gibiye higa mar 1957 ka Alan Nyawade lero midhiero makoro gore kuom gi no. Kwarwa no gibiro ka mwaka mar 57 to wan duto wanyikwayo no nyuolo ka wan wadongo kwa ng'en madalawa wanyikwayo 30 wiye jito as a family wan ji 51 to gimomiyo idwa golowa ka wan resort maber wakia.
Alan wacho ni kwargi ne oluongi e lono gi owadgi moro mathenge higa 1957 no ero mane gidak gi kwe, eka bang'e achiel kuom nyi owadgi kwargi no ne obiro ma bende ne ogedo dala kuno bang' keny mare kethre kama ne otedoe, to koro tok tho miyo no higa 2011 to ema kane ochopo dwe mar abich higa ni to yawuote ma gin nyikepe dala no ochako lokore gi ji duto masani koro giramo ne gidaro. Mokwongo ne wadwa iko nyathina manotho, to bang'e ka wadwa iko ndalo adek nokelnwa baron wadar. Koro jaji nomiwa mondo waik nyathi, bang' iko nyathi kendo jogo dogi kot tinyisowa ni wadar. Jaji achiel emomiyowa mondo waik nyathi, kendo jaji achiel ni emomiyowa order mondo wadar within 2 months. Koro waken haki marwa to nikanye kanyo. Veronica Kumwogutu, ma en min Alan Mathenge, yuago kama odwa dhiye kowacho ni en ne otedo e gweng'no higa 1985 kendo mano e kama oseng'eyo kaka dala. Tedi dala ni mwaka 85. Ero mwaka 85 nodaka daka gi jaoda. Kanochopo mwaka 2003 jaoda nonindo. Makoro machande liend jaoda to maite ni liend wuonigi. Koro seche gi wach mar dar utuchni mondo awog kai ukang'en to koro adhi dak kure. Kech maite dala mane jaoda wadakie kode bod otho ya dala ka indigo. Akwayo mondo sirkal okonya. Kech kama nyalo chome kata gi nyithindo otama ng'eyo. Weche ma otiel gi yuore Agre Wasonga, masani ja higni 57. Mai dala mamuzena no nyuolae makineno mani liel mani yath mani maliende mani yath mar liendo wadwa mabendo wadwa machande liendu mama na macha liendu chiwoda moro bende ni kacha wodo wadwa maduong chio wadwa moro bende ni toke kokocha jogi duto thoka ka gidak ma onge koko yoyote mobetie kuom higni duto mosedakie kanyaka sani an ng'ama duong koro makata kama dadhi akia. Magi giwacho ka jokedo ne ratiro mag oganda kotelnegi gi Stephen Agunda to koro kwayo mana ogai mar doho pacho kae Justice Martha Koome mondo mi odonjre e wachno ka owuoro gimomiyo doho achiel ma ukwala ma ema ne oyalo ni Alan ne nigi ratiro mar iko nyathine lono ema kendo koro chako golo chik ni mondo mi koro gidar. Kora penjora, nto ka jang'ad bura kano ng'ado bura ni mondo ik nyathika, to en kendo no emochako ng'ado bura ni mondo jonyuol mano iko nyathini mondo kendo chako dare lobni. Akwayo Justice Koome mondo losie komiti moro makende mondo range ni to kes mano ng'ad ukwala obedo nadi, to warange ratiro mar jok moseik ka, warange ratiro mag nyithindo mano nyuol ka, warange ratiro mag widows mond liete bende nitie i dala ka. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Ikona mago jwanka kora tieko weche manyien mana kelo ni magi thund weche go kaketo gi eyo machuok. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo jotend kanise mondo mi obedi opar manyime e riwo wi oganda jo Kenya kanyachiel. Duond bura mar ODM dhi kod nyime kod nyasi mag dhialo higni 20 nyaka ne chuog duond bura no ka gi thuolo masani gi ore nyasi mar Lamu kelo kanyakla dinde mopogore opogore e kaunti ma Kilifi. Kod obila e sub-county no ma Uriri dhi nyime kod timo nonro wi tho mar japuonj moro manye puonjo e skund primar ma Chief Kawas mar ringre mar nyokwany e aora ma Oyani odhiambo manyoro. Saboro gi sochi ko tudri kodwa kendo ne weche manyien e yo machuok apar kaka pile wabiro kelo ni weche manyien e yo no madimba. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Nyakwara Mugi, wach ni yes ni mwandu manengo lwar piny geta malo 50 e dwe ni mar 11. Yes, ni mwandu manengo lwar piny geta malo 50 chop ne duka maduong' mar Carrefour mondo ichod kit mich mopogore opogore e dwe ni mar 11. Par ni nyalo timo nyiepo mari kokelo yor mbui kata mana kichopo e dukni mago mayudre Kenya mangima. Ne mathoth kinyalo chodho mich mopogore opogore kete ni chenro mar wang'o nyango pile ka pile wuok tich kata beach gi Ruth Nyajimo Onyuongo. Onere. Nyakwara Mogi, Shujaa en ng'at machalo nade? En ng'at mamuomo kinde duto kendo chopo kamora mora gi chir madwarore. Bed jachir ka in kod nyamburko machopo ni dwachi te mag wuoth, ohala kod chenro gi madwaro kama teko kende makoro konyoe. Mane momiyo Sifau Mobility Kenya kelo ni Toyota Hilux Shujaa, ma en nyamburko molosi rang'iny mamalo gi riekni modhuro mar chopo dwachi makare. En gari mani kod teko kendo en Shujaa e apaya.
olose i pacho kaendi mar tieko dwaro mathoth ne in. Sani bende inyalo yudo Toyota Hilux e nengo makare kendo kata kokalo e yor sir mar bengi. Shujaa ni Hilux. Ne mathoth, chik iti e chenro mar Kogwen, iwinj kaka inyalo yudo Toyota Hilux kendo yango ber mage. Hilux, unleash your Shujaa. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Sikia rumba Agwambo Shujaa wa Kenya Bwana Raila Odinga amejitolea kutumikia wa Kenya. Shujaa wa Kenya Bwana Raila Odinga amejitolea kutumikia wa Kenya. Raila mjumbe wa Lang'ata Nairobi City, capital ya Kenya. Raila mjumbe wa Lang'ata Nairobi City, capital ya Kenya. Alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Kweli? Alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Tulio Julio Nyundo mtoto yake Shujaa wa Kenya Bwana Raila Odinga amejitolea kutumikia wa Kenya. Raila mjumbe wa Lang'ata Nairobi City, capital ya Kenya. Alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Alifungwa jela miaka 8 gerezani, ndiposa tupate liberation ya pili. Nanyundo, Nahama, Nanyundo, Nahama, Nahama, Wodi josa kwa bondo, Amolo tinga, Iromo telo mino buru angitoyi. Wodi josa kwa bondo, Amolo tinga, Iromo telo mino buru angitoyi.
Wodi josa kwa bondo amolo tinga iromo telo mino buru angitoye. Wodi josa kwa bondo amolo tinga iromo telo mino buru angitoye. Watoto wa Kenya wanataka elimu ya bure kwenye shule za upili. Watoto wa Kenya wanataka elimu ya bure kwenye shule za msingi. Yote yawezekana baba, kwa imani elimu ni ngao. Agwambo baba, wodi josa kwa bondo amolo tinga iromo telo mino buru angitoyi. Wodi josa kwa bondo amolo tinga iromo telo mino buru angitoyi. Let us work together for a better Kenya. Let us work together for a better nation. Let us work together for a better Kenya. Let us work together for a better nation. Umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Amolo ugodo Uganda, Agwambo baba. Wodi josa kwa bondo amolo tinga iromo telo mino buru angitoyi. Wodi josa kwa bondo amolo tinga iromo telo mino buru angitoyi. Let us work together, Western Kenya. Yeah. Let us work together, Mkoa wa Nyanza. Let us work together, Aba.